Chumbi yawa. Chalo chumbi. Apa mana ni jopiny onya mana kwe. Weche mana nche nowach kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma koro sani neno ka timo ka gima kelo liet. Ok owinjore bed ni dhano bedo kod paro mar ni lweny nyalo wuok kokalo e yiero. Pani kanyo kama ne ji oseaye, ji nosesomo lesson mok owinjore bed ni ji dokie kendo. Koro oganda siasa mar lweny chakore mana gi e tie dhodi kanyo. Sama ang' ugoru e ward maru kata e polling station maru, mano e kama ochakore godo. Koro kata bed ni josiasa mamalo kucho nyalo dire weche, to kik mano bi malungre madonj ei chunywa ma wan bende wanya siasa no e kor gwenge mwawuokie. Erokamano ahinya. Governor. Wach moro mogik ayudo ka kare kata goma ma, koma mar gavana without portfolio ni nitie joma dwaro. Aparo ni weche matenore gi weche mag ang'enge ma wasebet kwaneno kaluo, wang'eyo ni ombulu biro ka sipul. To wageno ni wabiro bet gi siasa man gi lony ma opogore gi siasa mancha ne waneno chien kacha. Nikech siasa ok en uadui. Wabiro bedo gi siasa man gi lony ma dhano nyalo lero ne jopiny gik ma gidwa ni mondo mi gitimnegi ma ok mana samoro dhi manyo kijende kata nyithi jomoko mondo mi tigo e yo ma ok owinjore. To mogik Victor, ng'at mamiyo rafuok nyoyo e jawasik rafuok. To samoro en nyoyo momboki gi oduma manyien gi ginene manyien gi ng'or manyien. Momboke mochwak ma ginene oganda obarore gi e diere. Ok amedo ni momboki. Ng'ato be nowacho ni ng'ama miyi law mondo irwaki to odong' duk. Mano jasiki. Bonyo be nosewacho kae to keva kucho ni kaka Biblos wacho. Ok adwa donjo e wachno. Senia wach mari mogik. Biblos wacho nang'o? Jatich Nyasaye. Er wadwa kiherori iwuon. Nyiso ni timo nang'o? Kaka iherori.